Nyalo nyuando kapok wadhi thur wach machielo. Kamano nya Sharon. Abo chako gi kuma nwawego. Wach mar jakom mane ng'ano temo lieko kanyo ni should Baba come back. Ang'o mado timore. An achako gi mokwongo. Baba ok dhi duogo. Baba osedhi. Ng'ama nondiko American Constitution iluongo ni Joseph Jefferson nowacho ni no man is permanent. Nothing is perpetual. Life belongs to the living. Koro ng'ato kosewuok to jomodong' ema ng'iyo ni ng'ani nikech history be we ok be will go. Precedents mane Baba set up, how do we pick it from there? Sharon, gima sani timore Kenya ka, mokwongo I'm very happy ni Kenya among most African countries wantiere right track in terms of development. Gima ne Jaramogi Oginga Odinga gino chako modako bedo champion gi second liberation mokelo jakom gini was to open up the political space to mondo democratic systems obedi, mondo these one party state dictatorships mapod waneno ka ni Uganda gini owuogi. Tadieri gi achieve to a bigger extent democratic space. Sani kuma wantiere ni onego beni ji ong'e ni what times are we in history wan kanye as a country. Wantiere time mas mondo mi ji feel impact mar government nyaka wa develop economically. Nyaka systems obed robust economic development. To Kenya en piny mose think through kaka wanyalo develop economically. Gima wakoso en sincerity mondo mi waket development infrastructure go in place. Wan ka gi vision 2030. Sirikal mokadho cha nyocha temo keto basic infrastructure mar loso vision 2030. Sirikandni is just implementing a portion of gima nochakore. Kikipar ni low cost housing ma lawyer wacho kani ni jatelo ni mochake. In fact, omese up. Nochakore gi agenda 4 mar Uhuru Kenyatta. To kidhi Ngara ka udi nie AEP mano chak gi low cost housing moko tieki gichako manyien nikech akia gimomiyo sirikal ka sirikal chako gik manyien. Gimomiyo gichako gik manyien nikech sami tiyo contract iyudo kickback, iyudo pesa. Koro gidwa dhi mbele gi gik manochakore chon ka gichako gik manyien, and that is really messing economic development. Awawe atiek mara jang no yud time. Mano mess up economic agenda. Economic agenda must be seamless and consistent. Nwachako gik machalo kaka Lamu Port, Lapset Project, dams, 14 dams, manonengo kel water sustainable systems, Tech City, Konza, ingeni jatendwa ni samoro wuoyoga moko ng'iyo, nikech nyaka ibed e boardroom, ibed advice gi experts mondo koki wuog kaka president iwachi gimoro. Konengo ibed ni in president, iwacho gima is not filtered. And then it comes back to you, Koro Morara is checking the government. Ngat mo iyudo ka we just messed up. Koro sani gimonengo bed ni Kenya ng'iyo sani en robust economic development. Gik ma jogi kwano loyo kwano sani mar agreement mar broad based. These are political processes. Mano bedo owuok as a result of Gen Z revolution. But ok gin gik ma ongi broad based, ongi in a terms of a national development blueprint. Iwinjo? President ochako conversation maber sana. Kuma wantiere sani ni onengo bed ni move this country from third world to first world. To tiyo gi example ma Singapore. Sharon anyisi to joma ni kabe riek. Singapore was an army post. It was not even a country. We are better off than Singapore 100 times. Nikech wan gi country manigi well-defined systems. Wan gi mineral potential. Sani ko ka jifanyo ni kare Kenya ka ntiere mineral potential morom feed economy. It is already there in the report man Chinese government ochiwo. The way it is done, ingeni what thrive on chaos. Wan gi sirikal ma thrive on chaos. Ineno gik ma jogi ringo ka dhi ndara. Hey Mount Kenya, hey jo ODM. They are hiding
deep economic benefits madhi underground. Pesa nitiere gik matimore Kenya ka minings madongo dongo kidhi West Pokot idhi yudo kambi maduong' mag Dev Kiang'o, pesgo dhi ofuko jomoko to oko ka to gigonu koko mondo kik ong'i gima timore ka. Iluongo ni system ma thrive on chaos. Gikelo chaos mang'eny to underground gichiemo ma impossible, and mano ok nyal konyo piny mondo dhi mbele. Mondo mi wadhi Singapore sani, number one thing ma Kenya nigi, wan gi well defined economic system, wan gi arable agricultural potential ma kwa turn round to gi chiemo mamoko bom okie kuma watere. Wan gi mineral potential ma kwa turn round to pesa ni kama onge kuma watere. Wan gi gik ma Singapore ongego. Singapore nofwenyo ni gin Singapore nofwenyo ni gin gima gin go is to build their human resource. Okay. And then giketo ji obedo mariek kasto gi develop on technology. Only one side of economy. One tech city wanio kwamu kanyicha president wacho ni we are going to be Silicon City, wadhi bedo independent. Ang'o miyo kwadhi? Aino wuoyo to kia ni mondo mi develop a technological system city nyakibedi gi power. Gimiluongo ni power. To power ma Kenya ka kikiweni waongego, wan gi serious wind power area mar Marsabit ma impossible mano kende ko bedo tap to it is being tapped to the man private companies. Is not tapped as a public power supply system. Kata mana gine hydroelectric system gik matimore Kenya ka mang'eny ok adawacho nikech sa ng'eny, but ka bende wanwang'iyo development wholesomely. Singapore waingo mabor, wanyalo kadho mwakonygi gi aid. Iwinjo? Mar ariyo, ODM sani kaka ne party, ODM to setho. Nikech jok mariembo ODM ok joma riek mong'eyo gima timore sani. Mondo mi party o thrive, ineno ka ne Jaramogi Oginga Odinga chako Ford, ne en gi gima nodwa timo ne jo Kenya. Then kano se define gima nodwa timo no, koko yiero joma riek from every community, nikech this is a very polarized tribal country. Nyaka yier ng'ata ka ng'ata community mondo gino make a national agenda. Koko kao Gitobe Manyara Kianga mondo gi drive god agenda no. Kuma ne wachako maber madiere go tang'eni Nyamori ne ntiere e sirkal, ne en 2002 I think 2007 mane 2007 ne wan gi 12 points agenda e ODM gima ne ji dwa timo kwa donje sirkal. Mondo mi ODM o thrive sani, ne gibedo piny to gi define an economic plan of what they want to do, robust o gik mathindo thindo magi kwano ka mag broad based kiang'ogi gima serious ka looking at everything that we've done, Vision 2030, Agenda 4, where are we? Where is the government failing? Wabedo ga serious blueprint. Blueprint ni kise biro gocho ni jo piny. Kae ma wantiere kaka piny sani, kae munengo wadhiye kaka Kenya, koki chako organize a political institution around it. Koki manyo leaders manyalo drive that agenda. Jok mane ODM okech sala gi okado wacho maraj, jaduong' chato, jaduong' masani gi keto chairman mar ODM. Onengo bedi office. Ng'wech gine jakom mar ODM. Ng'wech ma gidwa tero godo wuodo gingacha, gidhi olo jaduong'no. Oeno onengo beda ceremonial leader mobedi office to foresee things. Iseyo nyaka linda ground. Anyisi. Chiemon waduoge ka. Jaduong' gidhi olo jaduong' cha. Nikech age ne sani cannot allow that speed maringo kagi ka. Eno bedo ceremonial leader as they plan on how to build the political infrastructure to take power. Koro gimuse define mudwa timo as a political party ni emu manyo go coalition. Ero kama na Nyamori. Ok ni koro uno donje coalition midhi muonyu gi sirikand ni nikech imi usa mtoke